Jatend migao mochung'ne tije piny owacho Geoffrey Ruku ogolo siem ne jodak mantie gweng' ma igeno ni biro bedo gi oula kod pi mamuomore kaluwore gi koth mapek machwe kokonyo gibed motang' e kindeni. Okwayo jogo modak e geng aora ma Tana, Nzoia kod Nyando mondo obed motang' kendo dar odhi kuonde moting'ore gi malo. Kinde obad migao mochung'ne koro chal ma kor lwasi to olando ni koth mapek ibiro ne kuonde mopogore opogore e pacho ka. Ruku wacho ni piny owacho osketo okenge kaachiel kod chenro mag kedo gi weche ma apoya ma biro konyo e kedo kod oulago. Tuko tayari, wananchi msikuwe na wasiwasi wowote. Ikitokea tutakuwa pale haraka iwezekanavyo kama serikali kuhakikisha kwamba we mitigate the effect of flooding. Na tunaomba the county commissioners, the deputy county commissioners na viongozi wote wale wako katika maeneo yale ambao tunajua inafurika mara kwa mara katika taifa letu la Kenya, wakuwe macho, ikifanyika wayatoe habari kwa serikali ili the State Department of Special Program tukue tayari kuhakikisha kuna Mkenya yoyote ataadhirika zaidi na mafuriko.